Naomba tu amwachilie kwa neema ya Mungu wa Israeli ajaende shuleni. Wadhi kendo nyake county ni Roma Mombasa kama mindo jalub jaten pindo kasrigadhi bad migaw man akada kod jokanyo makedo gi kuong maricho onyiso midhiero mag yedhe mamero ji ma oganda mathoth dhi nyime gi tiyo godo e pacho ka. Dokas Rigathi koro kwayo mondo mede rido kenge mitiyo godo e kedo gi yedhe mamero ji kod kuong ahinya to e gwenge mag kadho wadh nam chumbi mondo res oganda ahinya to rowere ma yedhe gi koro nuro. Nakada kod Dokas bende koro kwayo piny owacho mondo yiene joma sani koro seweyo tiyo gi yedhe mamero ji kod kuong mondo migi thuolo mar donjo kuonde tiegruok gi puonjre tije lwedo. Ma mondo kony gedo yuto margi kendo bende konye chulo suru ne piny owacho kar wegi dala gima nyalo miyo gidok e timbegi machon. People will come to a rehab, and then once they have finished, they just go back to their frustration and to what they used to do, and they relapse. That is why we are thinking of going further and seeing how we have an end-to-end solution for these people. Those ones who can be trained and they can become plumbers, they can become masons, and they can be able to be put to, in the new programs in the housing, especially the affordable